Ne wadhi yudo round machielo mag penjo ma bende odonjo ka e mbui mar Facebook. Wachako nono mana kaka neno thoth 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 nyikwa Ramogi owacho. Ratiro oyie ne ji ng'anyo lakini ng'anyo ni foundation mare ok marwa. Nikech kaluwore gi joluo osebedo gi history matek. Wasaringo wasaringo mang'eny. Aneno ka akia ni ng'a iluongo ni Isaya. Isaya mowacho ni ne wamiyogi ka otimore nade owacho wach moro malit kanyo kweli kweli. Koro wasebedo ga gi challenge ma wan go kaka joluo. Ma, one is a prejudice, prejudice kata na ng'ato wuok to wecho weche moko moko bedo adiere ni joluo. Koro keto joluo, nying joluo ni joluo gin joma ketho kata joluo gin joma destructive. Ng'anyo ni bo konyowa mang' ne waonge go ni. Ng'anyo ni kisungu luongo ni debunk the theory kata wach michiki wacho ni joluo gin joma timo nade? Gin gin joma ohero ketho mwandu mag ji. Ok apar ka nochak wach wachno kendo e ng'anyo ma mbele ka. Koro be wagono Nyasaye erokamano nikech koro wan gi case study ma kiluongo to wasiemonu mano. Mar ariyo en ni ng'anyo ni foundation ne rach koro omiyo iyudo kata ka joluo wache ok wa deny ni economy ok perform maber. Weche gi wayiere wate e studio ka. Ok wa deny ni seche moko ni kata weche mag osuru mane sirikal ma sani noketo chon mag tax mane kelo mane waneno ni nomed mang'eny ahinya sani o tax ni malo ok wa deny mano. Ok wa deny ni sirikal ok onego nego rewere gi mabecho ok wa deny. Ok wa deny ni onego riembi kata neg ji e cell kaka notimore ne Albert cha. Gigi wakwedo wate kendo wanyiso polis gi sirikal ni kamae gima sirikal en to ok wayie. But foundation mar ng'anyo ma sani ni ok wadonje nikech foundation ni joma ne kwedo sirikal, joma ne nie sirikal mochwanyore gi ker koro owuok oko koro gidwa ni wajoin gi agenda margi. Agenda marwa ok en mar thulo sirikal masani kaka ne ker owacho cha. Agenda marwa en ga human right. Kwa ng'anyo to wang'anyo peacefully. Ok waketh gige ji. Sonko nowacho publicly ka ok awach ka nie media kaka tinde inyalo yudo ni ne gikawo nyaka gige ODM ne giketo mondo oketh nying ng'a mondo oketh nying ogai mar ODM Raila Odinga. Raila Odinga osebedo ka ng'anyo peacefully since saba saba. Koro be sama kijende masani nyisgi ni kino ka ja ogai mar Raila mar Raila oling'. Ok oling' ni koro ok odich ni ratiro mar ji. En ni oneno gimoro mbele ni ma ok en ng'anyo monego wadhiye. Sama wach moro dhi bedo mbele ka to kata an ibiro nena ka ating'o oboke ka ng'anyo. To ok ibi nena ka ketho duka ng'ato, ok abi dhi e police station mar ketho wang'o gari, ok abi kwalo simb ng'ato. Abiro ng'anyo, ang'e ndiko police, abiro ndiko petition, abiro tere, abiro kete e parliament, kata office of the president. Kawuok tachomo kanye? Tadhi ot. Mano e ng'anyo. Ma to ok ng'anyo. Erokamano ahinya. Ken Wuod Alego, wach mineno kar kanyo kotenore kod ote ma joneno ooro kar kae. Moko wacho ni gin gi chuny mamor ni sirkal tiyo kod jogo mantiere e alwora ma piny Luo, to moko